Iluongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Kawuono wadwa nowuoye e wi gima iluongo ni thieth nyaluo. Thieth nyaluo en thieth ma sani koro wich temo ni wil godo, to ne en thieth ma jaber malich mokalo. Oganda luo nodak adaka thiedhore kendgi giwegi kapok jasungu jarachar nobiro gi lony mare ma nyasani ma tinde jomoko luongo ni lony mar digital niendi. Ka magi pok nobiro, jaluo ne thiedhore kende owuon. Ka wiye bare to nonge ong'e kaka othiedho. Jaluo ka notur to ong'e kaka omako dende mo kuonde motur go endo ma jaluo nong'e kaka mako. Kendo joluo ne mane mako joma notur, ne makogi maber kendo ma gichangi. Jaluo kata kane bende gin gi tuoche moko mane nyalo bedo kuomgi tuoche mag kahera, jaluo nong'e kaka thiedho. Tuoche mag ich kach, joluo nong'e kaka thiedho. Rariw, jaluo ne thiedho. Kata mana mine ma samoro ne nyuol otamo, jaluo ne thiedho kokadho kuom thieth mare mar nyaluo. Nitiere bende tuoche mamoko ma kane idhi e osiptal tipimo ok yudi. Tuo mar sihoho juogo wang' niendi. Kane ng'ato oiro ni nyathi, to kata idhi mana e pim ma nyasani laboratory, ikawo rembi ni pim, onge. Ni pim iyi, onge. Ipimo oko ni maduong', ok yudi. Oko mathin, ok yud tuo niendi. To jaluo mane jathieth machon cha to nong'eyo kaka ne ithiedho sihoho, ne ging'eyo juog wang'ni, ne ng'eyo kaka ithiedho tuoche machalo kamagi. Omiyo wadwa ni wawuoye thieth mar nyaluo e odhiambo ma kawuono niendi. Wan kaendi kod jathieth nyaluo, adwa ni omiwa nyinge. O, iluonge ni ng'a? O, Giluonga ni Joshua Ochola Bungu. Joshua Ochola Bungu, iwuod ka? Awuod Kaboch Karadeng. Sikul Omoya. Skul Omoya. O, thieth mar jaluo niendi ne ichake higa mane? O, Thieth mar jaluo mar chomo ji nachako higa 1987. Higa mar 87. Sani ja higni adi? Sani o, ajahigni 70. In ja higni 70. Eh, nonyuola higa 1952 nono. Ma sani an gi 70 years old. In ja higni 70. Ere kaka ne idonjo e thieth nikech ing'iso ji maber ni thieth mari mithiethogo en imako jomotur. Kapok wadonjo kanyo endo wapenjo ni imako jomotur e yo mane? Ng'ama chonge motur, ogwande motur, koso imako kuonde mage mimako kotur? O, Kuonde mamako kotur, o, ka ng'ato otur gi ng'ut tiende, achomo. Kotur gi ogwande, achomo. Jomoko bende tur didek, ogwande tur didek, achomo. O, ng'ama otur gi e eme, ma en thai, achomo. O, ng'ama omukore gi e bamne, e, nitie socket moro kanyo. E, en omukore. O, ng'ama omukore gi e bamne, aduoko. E, aduoko modog obed kamili. Ng'ama owil gi e lombrone, miluongo dislocation of spinal cord. O, arwayo maduoke kaka ne gin, ma ng'ano obed dhano. Kitiyo gi yedhe nyaluo. Katiyo gi yadh nyaluo ma en ka. Ji adi kinyalo ng'iyo? Samoro ok inyal ng'e kwan mane e wang'e. To kaka iseng'iyo, ji adi misemako mosetur, mimako mochango, mobedo mangima? Asemako ji 19. Mobedo mangima, jomoko jo mpira odok e mpira. Jomoko nomukore gi e gokgi, dislocation of shoulder. Mano aseduoko. Jomoko otur gi e chonggi, o, kneecap, nyapong' chongni. Jomoko gweyo maduog e thoche ku. Moko be igweyo ma bi ku. Aomo ma duok kama ne Nyasaye okete nobedie. Eh. To gin jomage imako dhano motur kende mimako koso nitie kata mana inyalo mako kata jamni motur? O, achomo dhiang' kata dher pur motur madogi e pur. Achomo diel ma diel bed mangima. Achomo rombo. Achomo guok. Guok kaka achomo guok chomo tek. Abedo gi manila mar gunia. Tiumo godo wiye kata itwego ng'ute. Kata jomoko make ma koro ok onyal kaya. Achomo machangi. Achomo paka. Ma paka bed kamili. Gima ok achom en gweno nikech gweno chiegni gi sufuria. Gweno turne en mana mor mar oganda. En mor mar oganda mano kare. Ni kono oture ruok jokama. Wanege wacham. Alot oromowa. Alot oromowa. Ei, ya gweno ape rach. Koro mang'iso ni o lee gi te be nitiere misechomo mochango. Nikech iwacho ni chomogi. Nitiere lee mage gi mage ma kuond mikwanogi misechomo mochango. Asechomo dhok ok dhiang'. Dhok adi? Asechomo dhok 15. O, guogi adi? Guogi asechomo guogi 6. Paka adi? Paka asechomo paka 3. Paka tur ne te. Eh, ok githor tur. Ok githor tur. Ok thor tur. Kendo paka kotur to guok ema omake to oturo ogwande. Eh, mana ka guok ema oturo ogwande. Eh, mano wach malich manade. Koro ka wang'iyo, itiyo gi yedhe mage? Atiyo gi yath mar nyaluo. Eh, inyalo nyisowa gi. Eh. Yath mar nyaluo ni mineno kanyo. En ema swag gin it yath ma nyaluogi. Iluonge ni ayier gweng'. Ayier gweng'. Eh, ayier gweng' ni Eh. en ka ng'ato otur to korwayego to ok owinj rem. Ochalo gima imiye Panadol omuonyo. Eh, iluongo ni ayier gweng' ma. Koro ma ogeng'o rem. Ogeng'o rem, okwe rem. Ehe. Eh. To fuonde bo oriwo fuonde koso? Fuonde oriwo. Eh. Eh. Kendo moro be atiyo godo ma ka ng'ato otur to anyalo tweyo atweya kama onge. Iluongo ni marucha. Marucha. Oywa choke momi madhoge wang'. Eh. Te. Koro maendi kiko idho adika. Yedhe ma kiko ka gin 12. Kwanwagi. Kwanwagi. Ayier gweng' ni ka. Eh. O nyawi yugno. Eh. Iluongo ni jopielo ohero. Eh. Eh. En ka. Aila ni ka. Nitie aila, nitie aila adek. Kata ariyo, nitie aila mar saroche ni ka. To aila moro lawore ma kane wakwati kochwadigo to ili mabor. Ni ka. O nitie moro malawore. Malawore. Eh. Ehe. Ni ka, omweny ni ka. Owino ni ka. O ndege. Iluongo ni ndege mar ayier. Ndege mar ayier en chunye cha. E bende en ka. O ndemra ni ka. O Ndemra mana malot ni. Ndemra malot ni. O nitie alot moro ni aruda. Aruda ang'eyo. Eh. Aruda ni ka, odielo be ni ka. Odielo to koro powerful nyowuoyo. Eh. Odielo ni ka. Ni e iye ka. Eh, nitie mafua moro rarek rarek ong'ado ng'ado iyude e pap. Jomoko pidho Nairobi kucho kaka flowers. Ni ka. It nduma ni ka. Eh, gigo dhuro. Ging'eny. Koro iwacho ni gin yedhe 12 miriwo kaendi, ma moro ka moro nigi tichne matiyo. Moro ka moro. Koriwgi dichiel to gitiyo tich achiel. Tich achiel. Eh. Ma en riwo choke. Riwo choke. Mobarore kata choke motur. To gitieko rem chuth. Gitieko rem chuth. Eh, ma jatuo ok ywagi. Ah. Aneno kiting'o yedhe moko be kae, inyalo nyisowa ni magi to yedhe mage. Koro mating'ogi, magi iluongo ni osembo. In my mother tongue. Eh. Gi dho luongo ni osembo. Mago osembo. Eh, ma osembo. Eh. Osembo gi Eh. gin e buk mar wasungu. Eh. Eh. Ehe. Iluongo gi ni osembo, ketegi. Eh. Ketegi, Eh. dile ogwala. Ogwand dhano. Eh, pim ane kaka iketogi. Ketegi Eh. Apango gi kama. Eh, ipango gi. Apango gi kama. Eh. Eh, apango gi kama. Eh. Ma giluoro ogwala. Ma giluoro ogwala. Eh, Ehe, eh, ehe. eh. Koro kasepango gi kama, Eh. to atweyo gi en osembo. Eh, en osembo. Eh, nitie tol mamako gi godo, Eh. ma giloso godo osembo. Eh. Eh. Eh, koro gol gi agola, eh? Kato kaseketo osembo. Eh, kitweyi gang'o? Blada, koso itweyi gang'o? Atiyo gi elastic bandage. Eh. Eh, nitie elastic bandage mayware kama. Eh. Eh, ema mako gi go. Eh, eh. Eh, ema twe gi go. Ehe. Koro kasetwe gi go, to bas koro jatuo, o, kaseduoko, to jatuo koro amiye ndalo 4, tadog ang'iyo, agonyo, nikech ka jomoko tur, to chogo thulore. Koro apango choke ka. Apango without x-ray. Eh. Pango gi, ere kaka ipango gi? Kasemulo. Eh, tiwinjo kaka gitur. Eh, awinjo kaka gitur, kendo moko chomo malo. Eh. Gigwenyore, gigwenyore, gigwenyore. Eh. Koro apango gi ma gidog kaka ni Nyasaye ochwegi. Ehe. Eh? Ehe. Kasepango ma gidok kamano, Eh. talu, alu, awire yath, Ehe. yath man go kanyo. Eh. Eh? Ehe. To gi yath miluongo ni maruchano. Eh. Maruchano ywa chogo. Eh. Tij osembo gi en ang'o? Kiche, Osembo? we nyiswa kaka ipango gi. Eh. To koro ang'o ma gitimo kanyo eri? Tisetwegi? Osembo gi momiyo watiyo godo e ng'ama otur, o support bones. Eh, o support kama oturno. Omako maling' thi. Kata koro jatuo yukni, kata jatuo pok okiero gore piny, to choke ka ok ke. Ochoko choke, in short. Eh, ochoko choke maber. Iluongo ni osembo. To osembo ni, naparo kar joluo ne riek chon. Naparo ne en ming mar joluo kata fuo mar joluo. Kare en e buk mar fracture and dislocation. Ayudo e buk. Bugno, Dr. Mane mane omiyago, misungu na lecture Kabete University. Eh, kana achomo the veterinary madongo ka. To bane kinyalo chomo dhiang', to kare ji nyalo chomo mi buk. Koro miya buk maduong' moting'o fracture and dislocation. Eh, masom modonjo wiya. Nikech nathecho somo matin klas 1 nyaka 12 atieko. Eh. Eh, mano kithecho, mano isomo somo achung'. Eh, koro kasomo 12, mano isomo somo achung'. Eh, koro kasome, to awinje maler. Eh, awinje maber ahinya. Bas kaeto koro mana atimo kendo atimo ka an gi hero, interest akete mang'eny. Nitiere mang'eny. Eh. Ere kaka thieth nobiro kuomi, nichako thieth nang'o? O, thieth kaka nobiro kuoma, o, an gundwa onge ng'ama thietho. Eh. Onge ng'ama thietho. To kadok anera. Isieko asieka ni? Eh, Dichiel. ne nitie ng'at moro noduma. Oduma ne aloke kuja ka. Kane ng'ama otur to chomo. To naturo Bera Secondary School ka ne form 4. E jal moro nonyona jakawere moro. Kadwa opira. E kadwa go mopira namba 11 naberie. Naringo gitaringo 200 meters gi 100 meters. Koro ji nokone ni abungu kirito to nyaka ibed ng'ama ong'e ng'wech. To kineno kochandi gi ng'wech to nitie gimoro sliding ma ng'ama go firimbi ok maki en obed allowed e buk. Koro nomiya sliding ni hirr, ma nang'inyora madog abedo piny nikech aba ng'ama jachir. To akoni buti ng'ato nyaka ji nyiero ni "Ah, janabi wuoyo awuoya ok otur. Ka gibiro to giyudo ka awuoro adieri. Eh, kata kosetera dala to oom jal moro ni ni kamoro ni kawuor. To jalo nochoma to chomo mobam. Eh, ok ochomo maber. Matieko jumbe ariyo. Koro oduma nodhi chomo ji kamoro Migori ji oyudo accident. Koro koduma obiro to owuoyo. Eh, akone ji ni bu maka nikech nyaka maki. Eh, olit ma kata En gima lit ahinya. Eh, olit gwecho. Eh, joma chuogi to go magwar. Eh, magwar mar ng'ama dichuo. Eh, eh, to mon to gaga nduri gini mon to karwayo kata kachomo tatwe dhogi gotamba. Eh, nikech mano ji opong'o dala ne ng'ato otho. Ei, Nduru maliw. mano nduru mana maliw. Maliw molosi maliw ka gima machal mar wagogni. Oi. Mom. Koro koro chere kama chopo kama koro ichako thietho ni, eh? Koro kama chako thietho, koduma nosechoma. To choma to chango piyo, madok e mupira. Ng'wech ochako adhi aringo agoro sani, ng'wech naringo ka gima odir. Eh, 200 meters to drop up dichiel. Iwinjo iringo ka kidi mowiti. Aringo ka gima odir. Koro nochoma madok e ng'wech. To adhi amanyo oduma. Makoni jaduong', miya yath mirwechogo. Nukano yath ok amiyi. To ok imiya ne to puonja ane kaka itimo ang'owa. Kaka Kaka irwecho. Irwecho, eh. Eh, koro ni nyathi dhi many sendi. Amanyo 3000. Amiye. 3000. Ei. Mano higa mane? Eh, higa ka chon. Kema 84 gini. Mano rom gi siling 30,000 sani. Eh, eh, ne ng'eny. Mano ne pesa mang'eny ahinya. Eh, amiye. Kaeto puonja. Kosepuonja. Eh? To koro gino ni amako mana bedo go gi interest. Tachaka achaka gi dala ka. Ka ng'ato wil, taduoko. Eh, to ka ng'ato otur, taduoko. Nyaka duoko mama moro mane nigi 70 years old. Osebudho kabisa ne en ja-Katholik. Nomukore gi e bamne. Nyaka ji okota penj mitini gi ikene. Bibi wang'ni ting'ol. To ae maber. Ng'ato koni wuod abungu nitie. Eh, ma nyakwar okuta. Nitie loka ka. Adhi luongo ni en obiro dhi konyi mama. Kadhi to ayudo ka mama no bamne omukore. To akone wuode, wuode niluongo ni Owigo. Akone gima mondo itim, bi gi mon ariyo to gi chwo adek. Mandhiyo na mama uto diyo piny. Kaeto arwako gino. Kagore tiende, mama gore tiende. Atemo ome, atemo ome, nikech ka chando kata jo Kenyatta. Dislocation pelvic and fractures. Chando gi ok giduoki. To an aduoke, Nyasaye omiyago. Kaeto gima ka gisemake, to aduoke. Koro kiduoke, to ogone pap, ka chogo cha dok e bur. Ei. Ma dhako nogowi to gi dhako mar awuo. Ne lich ka masira. Ogowi moboro, koro nyathi abungu koro kinega. Akoni nyapolo koro koro ka konyi. Eh. Mama no ngima nyaka kawuono. Wuotho. Wuotho. Gi higa na mana chome gono. Ma ok osiny. Ah, ok osiny. Osinyo na to yadhni ayier gweng'ni ok macheso. To abe kachako chomo ng'ato, talemo. Kama inena ni jaduong' kanisa. Alemo nyiso Jehova Nyasaye ni first operation mane okwongo timo e puodho mar Eden, in ema ne timo. In gi lony kuom chuogo moloya. Ata awiro mana mo ka jal mane wiro mo mane oyudo ka jachogo cha. Awiro awira to donjo. Koro kachako chomo ng'ato, tagolo jochiende mag tur. Eh, ji tur nikech Satan ema turo ji. Koro akobona chike nying Yesu. Jochiende mag tur aka chuth. To ka Satan mar tur owanyore kuomi, ah, ndugi dong' nono 1 month and a half. Iwe luth. Manyiso ni awinjo weche ariyo ka. Ei tur ka. Nitie tur ma one ka fuoni ni endi otur adiera ma chogo othir kama. Opo oko. Owuok oko. Nitie mopore oko. Mopore oko. Mopore oko no nigi nyinge. To nitiere tur moro be ka ni awuonda niya ng'ato apiko gweyo to tur ma chogo othir. To kare ei tur ka be nitie jachien e iye ka. Satan wuon tur. Satan Nitie Satan e iye ka mokelo turni. Mokelo tur mago jopikipiki piny ka. Ma ka ng'ato riembo to owe ni gimoro riembo no ndiga. Manyiso ni jachien mokelo turni ikwongo igole mondi. En ema kwongo agole Eka kalamo. koro dong' gi ringruok ma koro ithiedho. Jochiende mag tur achiko nying Yesu. Riswa in the name of Jesus. To giwe ng'ani. Ka ng'ani osedong' Ma wach malich modong' kende. Ai ndugu yot. Ma jachien matuono embe kok igole to ng'ani ok chang. Ok chang ema ing'ado tieji. Ema ing'ado tieji. To be miyo ne ng'ani notero osiptal notur to tho. Ni Satan wuotho, oturo ng'acha ni mondo onegi. Ok ochak otur ni chak iwuotho. Tur gi ot mowang'. Mano, mano, mano gir Satan. En gir Satan. Ne odi owang'. In ema itony puothi tho. To ka itur, puothi tho. Ma thieth mar turne, joma oturni, Ok oa kuom anyuolani. Chomo. Achomo koa kuom anyuolana. Opuonji apuonja. Opuonjana gi ng'at cha. Kata bedo gi interest. Kata kete kora gik moko ikete kor kidwa ni ing'e. Kata kwano ne tek. To kikete kori ting'eye. Ayudo kendo weche adi? Ariyo kuom thieth ka. Ni kare thieth mar nyaluo ni nitie joma ne thiedho gi juogi mar kweregi. Nitie. Mane iyudo ni kwargi ne jathieth koro owene thieth. Koro owene thieth. Dagi ne jathieth owene thieth, waygi ne jathieth owene thieth, kata wuon gi kata min gi jathieth owene thieth. Manyiso ni en gir anyuola, en gir juogi mar pacho. Ema oluwo ji. An mar ok To mar nitiere ma bende mar ariyo ma en ni opuonji thieth. Opuonja. Tino trainer. Adhi e training. Tiketo chunyi kanyo. Kata keto chunya kanyo. Atime perfectly. Tiende maber gi dhowa. Da yud jathieth ma sani da penje ni to margi ma githiedho sani ma gichuo ji riwi sandan ni. O be nitiere githiedho nyadiriyo ni ka othiedho ng'ato kama to okuongo lamo Nyasaye mondo mi ogol jachien mokelo tuo ni endi eka koro osegolo eka koro ochuo ng'ato riw mondo ng'ato ochangi. Ok gitim. Ok gitim mano. Gitimo mako wari an owara. Koro manyiso ni gin githiedho ng'ato gi yor lony ma nyasani. Mar lony. Ging'eyo gi rieko mar piny ni endi. To githiedho ng'ato gi rieko Mar Nyasaye. mar obwongo mar Nyasaye Ma ma Nyasaye iye. ma Nyasaye momiye. Ma Nyasaye omiyo ng'ato. Jogo kwo. Kwo maber ahinya. Gino parison kata ma joka jomoko tero. Dr. Siro. Otero ni to ng'ano kodhi na Sayun. Sayun en min tho. Ji keto pogruok, ji wacho ni o jathieth nyaluo en ajuoga. Be in ajuoga? Ok an ajuoga. Ajuoga en ng'ama olo ga gi hara to ringe lo. Obedo gi sutro, mano wi nyang'ech kata wi nyakech kata wi mwanda. Nitie gima iluongo ni sutro. Obedo gi mbofra, mbofra en a small wood miluongo ni bao. To otime kama. To wuon odongo ka gino otamore dhi, omoko, gino iyudo. Ah ah, macha en emotimo, en rieko mar dhano. Morep ka puoth njugu. Ma in ok iti gi mago? Ah ah, mano ok atigo. Koro ok in ajuoga? Atiyo godo ta jayalo. Ijathieth nyaluo? An a nyathi jaluo machomo ji motur gi nyaluo nyaka dhok, nyaka diek. Nyakwar Mgajwang' apani iwinjo gima wawuoye kaendi. O wuoyi malich mineno bedo buta ni endi en jathieth nyaluo ok en ajuoga. Wayudo ka nitiere pogruok mantiere kind ajuoga gi jathieth nyaluo. Jathieth nyaluo en ng'atno endo matiyo gi yedhe mag joluo e thiedho tuoche mopogore opogore. En were ma Nyasaye nomiye en mar tiyo gi yedhe mag joluo gi endi e mako jogo motur. Kituo mopogore opogore omako kendo thiedho ng'atno endo motur. Iwinjo ni kamoro amora motur kuomi, obed ni chongi motur, ogwandi motur, itur gi nungoni kaendi, itur gi okawo nding'i, mago te omako kendo othiedhi michangi. Wayudo gimoro kuome kaendi bende, ni en kapok omaki michango, okwongo oketo gini e lwet Nyasaye mondi, olamo Nyasaye mar mondo mi ogol Satan kata jachien mar tur cha mondi. Kose riembo jachien mar turno kuomi, to odong' kodi ringruok koro, mondo mi koro othiedh ringruok mari ni mondo ochangi, ringruok motur niendi. Ma pogore gajuoga mewacho ni en ogo mbofwa gi gagi gik machalo kamago endo, ni emodwa thiedho godo dhano. Ma e pogruok mantiere kind wuoyi mobedo buta niendi to gajuoga. En oyudo ok en ajuoga. Mana kaka naseng'isi niya, luo kitwa gi timbewa, thieth marwa machon ne en marwa mane wathiedhore godo kapok jasungu nobiro gi kisungu mang'eny mane obiro moluongo godo kit thieth marwa niendi. O ber mane miseneno e weche mag thieth ni? Ber maseneno, osebedo kakonyogo nyithinda. Ema pidho godo nyithinda, tema nyithindo somogo. An Nyasaye nomiya nyithindo 8. Nyiri 4 gi yawuoyi 4. In gi mon adi? Jothieth nawinjo ni nyuomo mon ma dala gweng' ka gweng' en e gi dhako. Dan gi nyaka achiel nya nyakach ka diang'a. Ni nyako matin ng'eny mabe ok dimedie moro. Ok imedie moro. Second, an jadolo mar Jehova Nyasaye. Erokamano. Dang gi mon 2 3 4 anyalo bedo confused samoro. Bas, in gi nyithindo 8, thieth osekonyi e yo achiel ni omiyo idak maber gi familia mari, gichiemo to gidak, tiende ni en yori mar yuto. Mar ariyo, ber miseneno kuom thieth. Ber maseneno kuome, o sendi. Ok anyal lewo mok oluonga. Kata ma koro nyabiro dala ka, simo roma. E sama an kani, nitie jotuo masechomo man kucho, madwara. To sa asaya, iluonga nyaka Tanganyika, asedhi nyaka Tanganyika, ka ng'ato omukore gi e bamne. Kamoro Tarime, iye kono, machomo. Iluonga Taita Taveta, iluonga Voi, to Siaya ka, to aseto matieko. Iluonga nyaka Embu. Midhi make ji kuno. Ema dhi make ji kuno. Madhi madhi make ji kuyo. Iluonga kikuyu ni gichana dak ngong. Dak ngong. E ngong an gi 41 years. Nadhi ngong higa 1981 81. Eh, kata joga mana ni kuro. Maka kelo ni ng'am turo sande nyalo mako. Amako amako immediately effect. Ka dhera otur to ang'e ni an gi hawi ibiro mako. Mano dhiang' ochung' odhi Ka guoga otur to ang'e ni ibiro mako. maber. O nyambucha paka Eh. otur mara ibiro mako. Mana mako machomo maber. Dienda otur mano wacho mana aleluya ibiro mako. Mana mako. Rombo na otur aleluya ibiro mako. Kendo diel Eh. gi rombo gi diel gi guok to gi paka gi to ok alemnegi. Ah, ah. Gin gin le gi gak mano ok alemnegi. Eh. Ng'ama Satan ohero madilgo en dhano mochwe kido mar Jehova Nyasaye. Satan en against God. Eh, according to Bible. Koro dhano emilemone. Dhano ema lemone. Eh. Eh. Ok ikawo guok ni guok ikelo ni Nyasaye. Eh, nachike nyingis guok. Eh. To guok dang' achike achike jochiende man kuome to muma to wacho ni guogi ok donji Eh. gi jojuogi Eh. joma terore. Eh. Eh. Makata paka nindi onge kadi mak pi paka ilamo ne Nyasaye sama ichome. Ni jochiende momiyo guogi oturo tiendi paka. Eh. Achike nyingis. Eh. Eh, mana ruenyo. According to muma. Bas nyakwar Mgajwang' mana kaka iwinjo noendo an kaendi ne an kaendi kod wuoyi malich mokalo wuoyi ma thiedho okang' ne wuoyi mamako jogo motur mano e wer ma Nyasaye nomiye mar mako jogo motur obed lee motur obed gibed jamni motur dhok motur diek motur rombe motur mago te wuoyi niendi mako dhano to koro mako pok ne kone ong'isi ni magi te otimo nikech gin were ma Nyasaye omiye nikech okwongo lamo Nyasaye eka koro omaki gi yedhe mag nyaluo giendi ok en ajuoga ok en ajuoga gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyakwar Mgajwang' nyaka bed gi giko mare ok adwa longo mang'eny ahinya nikech gimoro amora be kowach mang'eny ahinya kolonge mang'eny ahinya to koro bedo maboth both mit mare rumo anya wacho ni thothne adog adoga rom gi nera mane kelonu chenro mar 111 odhiambo ma kawuono niendi en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng' watude kendo e juma manyien mabochako bedo gi chenro machal gi maendi.